policies kata wantiere gi frameworks kata pend chike mopogore opogore mabe maduong' moten koda constitution marwa mar 2010, but iyudo ka policies ma wan go mabeyo gi eki ok waket gi e tim kata ok waket gi e tich mondo giti maber. Kane ichako kata kane ichako 16 Days of Activism 2024, ne wang'iyo kanyo endo Beijing Declaration and Platform for Action, mabe Beijing plus 29 sani, nikech kachopo 2025 odhi turn 30. Maendi Beijing kata manendo pend chik kata framework mabe nolosi e kindego eko e dala mar Beijing in 1995. To maendi nobiro kaka achiel kuom frameworks makonyo e weche mag gender equality and rights, advocating for rights for women and girls. To kendo maendi pend chik mabe onego bed ni konyowa. Magi pend chike mabe onego bed ni konyowa kata frameworks makonyowa sama wa develop policies kata wa develop bills kata waloso kanyo endo chike mopogore opogore ma watiyo godo e Kenya kaendi. Be wakawo kanyo endo ratiro kata waluwo kanyo okenge moketnwa e framework ni endi mondo mi wane kanyo endo ni chike gi eki obedo kendo luw makare. Ka wang'iyo kanyo endo Beijing wuoyo, Beijing Declaration Platform for Action wuoyo e weche mahino 12. Weche 12 gi anyalo mana wacho matin. Wantiere gi poverty, o address women and poverty. Wang'iyo kanyo endo weche mag women and health, women and violence, women and media, women and development and employment. To kendo kwang'iyo gigi eki waduogo karwa to wang'iyo kanyo endo ni kochopo kanda, kar women and violence kaendi en kanyo endo okenge mage mabe kaka Kenya waseketo mondo mi wang'i kanyo endo ni ratiro mag jogo ma nyimine oriti makare. Kendo kochopo, nikech iyudo ka ndalo mar violence kata ndalo tulo, atamalo maduong' mar jogo eko mabe hinyore en ng'ama miyo. Ang'o momiyo ng'ama miyo? Seche moko in ng'ama miyo mabe in gi nyithindo kaendi, ing'e ni ng'ama miyo pache nitiere nyathi, to sama ang' tulo wuok ni ji go ng'wech, baba seche moko yudo ka en ne en e baraza kamoro kata ne en kamoro dich, in ing'e ni pod idwa ni ywari gi nyithindo gi mondo iwuog oko. To kendo be kowaduogo e wechewa mag kaka beliefs kata societal beliefs e culture marwa mar African, ibro yudo kanyo endo ni noketnwa ni joma nyimine gin joma wuone, gin gi some masculinity, gin kanyo gi teko mabe ng'ama miyo sama dwa penjo gimoro to koro nyaka oling' sama chuo wuoyo. Magi eki gik mabe pod waketo, iyudo ka pod gitimore nyaka e societies kata e familias magwa nyaka kawuono. To kendo king'iyo kata e violence kaendi, ng'ama miyo pod medo hinyore. To kata kok ng'ama miyo, piny masani endi ji hinyore te, kata joma chuo. But now kwaduogo e policies ma wantiere godo, policies e government ok osebedo kaketo kanyo endo e measures maber. Yes, policies nitiere, but okenge mikawo, iyudo ni ng'ato otimo tim marach kata otimo gender based violence, ng'atni endi perpetrator matimo wach ni endi kata ng'atni endi marocho ratiro mar ng'ato e yo moro mopogore opogore, obed e social media, obed e wach mar akweda mar dhok, obed e akweda mar kit chwech kaluwore e yore mag nindruok gi ng'ato kata kaluwore kod agenda mari, iyudo ka onge ratiro mikawo maber, nikech thothne iyudo ka onge kanyo endo policies monego bed ni kata ratification ma osebedo ka timore sani endi. Ka wang'iyo kata e yore goeko mag policies ma deal koda weche mag jogo eko mantiere gi ng'ol mopogore opogore, achiel kuom gino endo mabe omi mahino matut en gender based violence mag jogo eko mantiere gi ng'ol mopogore opogore. Tiyudo kanyo endo ka wach mar ratification ni ang' ne time en framework, maybe otime under African Union, maybe otime under United Nation, but koduogo kenjwa kaendi to nitiere reservations ma government kawo, nitiere reservations ma bang' no wakaw ni wawach ni a framework momiyowa ni to ber ndi, lakini wan to nitiere reservation ma ok odonj godo e maybe a certain article e constitution marwa. Koro ok wane ka wadhi kete mondo oti maber e context marwa ka. Koro iyudo ka Mago eko gin achiel kuom bugni mabe neno mondo mi policy ni mondo ang' oti mondo okonywa. Ok onyal tiyo karwa ka nikech laws wa mag Kenya ok oyie, yani ok donj kode maber. Yes. Erokamano ahinya. Adani maki kanyo mondo akel ne Sylvester bende twak kae mondo mi okona. Sylvester, ka iwuok e kaunti ma Kisumu, debed ni nitiere rem kata nyawo e jogo maketo chike kata jogo monego bed ni mako joma ketho chike, to ok wane kanyo ka gitimo to mamiyo jok moko bedo kod timbe mag de gitim gigi dinuoya e kindwa kaka oganda. Onya bedo ka in e Kisumu kacha ponono isetimo programs magu kar dak kuonde dak ma Nyalenda e gi